nene en ni sirkal tije onego bed ni okonyo jopiny. To nitie kuonde moko ma nengo gik moko nitie mawacho ni gin gi other forces. Iyudo kata ka nengo kaka biro ok di sirkal kae gine magi amua ni nengo dhi bedo nango. Gimoro kaka mo en gimoro mawuok e pinje mamoko. To nengo ne nitie kaka obiro. Koro kobiro ka nengo ne osedhi gi malo matin, to sirkal kelo pesa mijuogo no miluongo ni subsidy no. Subsidy no ka gichulo nego bed no oduoko nengo no piny mondo ores godo ji, nikech ka giweye aweya kaka giweye no to tiende ni nengo dhi bedo malo, to nengo mar mafuta kosebedo malo to dhi ochalo gima kimulo koni to muocho kuonde duto koro muocho koro dhi malo. To sama nengo gik moko dhi malo nitie do ka yuto ji to ok omedre, yuto duogo piny. Kech sani waseng'e ni kambe gin gi ka gineno ka tek kodgi ahinya to gibende giduoko yuto, giduoko chudo, giduoko piny, tik yore ma ginyalo luwo ma giyud kaka giduoko chudo piny, kata gigol jotich moko gikoni koro doguru mondo udhi ujwe. Koro yudo ka gima gigolo mar subsidy no samoro ginyalo we ni giwacho ni gitiyo kode in the long term, ni gimanyo ka giyudo solution ma nyaka mwisho. Lakini aparo ni kanyalo wache, aparo ni gigi gidwa timo gi piyo ahinya. Nikech gibuogo jopiny tie ka to